ananege kwayo kuom wafasi wa mokwongo wa subscribe Tony Ndiema channel, then ange kwayo some at least iwuoyo katidwa advice ng'ato kata social media, katidwa advice jathum moro, onge haja mondi bane ayany, nikech kama jathum ni uwuoke mochop kama inyalo winje miwinj ka thume no rach, uwuok mabor, at least miya ng'ato advice mondo embe kik chunye tho, mondo embo dhi ochop kama jothumbe wetegi ochope. Seche midwa ng'iso ng'ato ni in koro kiwer maber, mara Elisha odhi obed backup marinda, mara Ndiema odhi obed japiano. It doesn't make sense. Onge aja inegi chuny ng'ato, winjo, to embo temo. Kitambo Elisha no wuok piny, mobed Elisha to midhi mielo. Chieng' mobiro gocho dala ma Nairobi ka, okawe time gi pesa mang'eny. Luya mayudi. Nyaka ng'achaka gima nyaka tieki. Winjo. Kenda chako gi thuon, ma tieki gi thuon. Okawuondi. Nyaka ng'achaka gima nyaka ng'atieki. Yes. Adhi akaw gi polis achiel, wadhi go iro gunde, mondo wawuo. Winjo. Wawinjire ni pesa ni, kata wandikre ni pesa ni idhi duoke karango. An nokorna pesa ni. Pesa ni nioro ne Felix. Winjo. Koro kwa chopo ir jamani, loro dot ki full tene iye. Winjo. Waduongo to koyaw. To waduongo to linga. Koro gimane kel gigi mako jamani, police chano dhi to yao katen, to neno ka jamani nindo. To ng'ise ni kijana bwa muka. Sisi tunabisha hapa na ufungui. Nona. To weno chunga, hapa no chunga sera. Biro chako dhaunwa. Mano ng'amoya okatenda. Mano ng'amoya okatendi. Tang anang'ise. Jomoko wacho kacha jo piano, jo drum, jo instruments kanyo rendo ni bueno wan Tony twahero kendo ower maber ndi koro gima chapowa gi Tony wani mani koro Tony ok chul ji pesa. Okay, sawa, we wabro yudo Tony achiel kachiel. Okay, neno apart from nyithindogo, hapa ni bando watie ji mang'eny. Bando kinyago ka in gi ji adek. Okinyal. To kokichulogi, maanisha ni okichulo ji te. Winjo. Anyalo answer gimomiyo nokochulgi. Nitie kuma nwadhigo e show mari. Winjo. Mwatieko show moko chulwa kata gin ne wan kod gite. Magi neno kawuono bano mondo gokinyi mowuok. Oringo wewa. Ineno. Okadagi kata ambe an gi gope. In fact an gi gope mang'eny molo kata koro gin. Winjo. But nitiere wuoyo ma ng'ato biro to wuoyo kodi. Samori nyalo gona sim to kamaki. Ambe an gi shughuli ga, an gi issues ma family mara. Neno. At least wanyalo romes show. Kapok wadonje show. Wachopi ng'isa ni Tony an kama. Kata kinyalo ng'ado na wiye matin. Neno. Nikech moro deya, moro kinyalo at least jaso na matin. Eleweka. Winjo. Koro ng'ato mako snare mari. Snare paro ni en 12,000. Kao belen gimoro 6,000. Mago gik manyiewo gi pesa na. Winjo. Actually snare chabe ok en marwa. Winjo. Sechego wuon snare dwaro ma snare ne nwa hire drum. Winjo. In gi pesa ne 1,000. Ko nyathini ka ng'imake in gi makosa. In gi pesa ne 1,000. Example ng'ato kaka Steve. Steve nwatiyo. Winjo. Actually Omari ano kachul ji e band. Manager machulo ji. Winjo. To kwa tiyo ikaoga pesa timiyo manager ni chul jotugo. Ineno. Ere kaka gopu gi manager ibiro isoe gik band. Ng'ato kao piano mar 65,000 idhi singo 5,000 nikech manager nigi gopi 2,000. Then idwa wachi ni Tony rach. Adier ma Nyasaye. Nikech kodoko adier ma Nyasaye gik tich. Iwinjo. Ma seche ma gionge ma ok haya
angiwach ni Tony podho. To magi gik magisetimo mamiyo at least band dok chien. Iwinjo nikech idwa haya chakre piano, ongengo, ajawa, everything. Isingo Tony nigi chuny maler, bro timore nade, bro we kamano, bro wuoya to bro we kamano. Iwinjo. But koro chopo ga samoro ma okiwe. Chuni makuicha ka actually, yes. Yeah. Nyocha dhi Steve kama gigoche gi Javan Makajudo. Otiyo gi Javan Makajudo. Yeah. Kichaseluongo nyathini chakre September. Mondo wawuo nyaka sani pok obiro. To nadhi kuro kata embe nadhi ne gi police. Winjo. Nikech kadhi kenda ibro wach ni Tony notimo magi. At least idhi gi witnesses moko. Winjo. Mondo gino bed open. Winjo. Ma negi wuoyo nyaka managers gi most nyako keyo. Managers gi nodokne nyaka Javan odokne. Modong ni ane matimo marach. Ma Javan oro ne manager na message moro. Adwani som kendi. Winjo. Okanyal somo kenda. LTN Luo Trending Nation. Mopandi Inyenyo Elela. Ndayama freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa this is the home of all supportive channel ambayo so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kwamba unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakora mogi machiegni kendo mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka pila ni dendanu marinashu marichieno jemone mbele chieni mineno mbele mingo Emingondo boka katinyalo wachono mari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo podi chwako sitirungi. Wan ka endi gi the legend himself. This guy is my dad. Hapa ni ung'eyo kachacha endo nitie jok mang'eny kabisa mabende nong'eya through Tony Ndiema. Kawuono wan kode ka wadwa ni bende wagoye kode mbaka matin. Nitiere kaka bende chien kachacha nwa winjo no mako ng'ato moluaro kocha, to kaka ng'ama chunye ber wawacho ni Tony mondo miyo mak ng'ato gi samoro no the marach kabisa. Wan kae ge Savila mabende wadwaro miel kawuono maratari. Ng'at man kumoro mora inyalo biro ka endi mondo mi bende wa miel Tony Ndiema, kata bende inyalo ng'iyo tije mopango mopogore kaecha endo e page mare at Tony Ndiema. Kokamano to pok subscribe to subscribe mondo mi wabed kanyakla samora mora. Wuodo kinyo Kwacha. Kuongi mos jopiny ng'ene waselalore ndalo mang'eny kikanyon tiendi Amoso joka nyanam. Inga enena macha Tony Ndiema wuodo kinyo. Okay, we amigi ni mark imbe isemako gini mare tena die. Odi. Mark imos go jopiny. Amoso ute. Nyinga en Tony Ndiema, official name en Anton Ochieng. And amor sana. Tony Ndiema iselal ne jogi to gima kendo waduogo winjo kubede mbui kaecha ne iduogo mager ikwongi tero mana ng'ate jela to ji osewacho kuomi gik mang'eny tilenga lenga. Obedo mbui. Nino bede mbui Gima timore. Eni samore nyalo ling ma ng'ato neni ok inyal, but at least kitimo 1 2 3 ng'ato nyalo neno ni kara imuola iwene ga kore. Yeah, but at least kawan joma chuo, kawan joma dongo,
nitiere ka ng'ato miyi respect mare, Yeah. onego ichiw respect back. Ok ni komiyi respect mare, tineno ni koro ok onyal. Yes. Yeah. Ing'e ni nitiere jok ma bende waluongo ni nyithindi e industry ka. Ng'ato kwa neno Kinyo Kanyalego, to gima biro e pachwa en Tony Ndiema. Ka ng'ato neno Mari, gima biro e pachwa en Tony Ndiema. Ka ng'ato neno Tony Ogonde, ineno a number of them. Yeah. Ma bende joseneno kokalo kuome, wan ka chendo gi Kelly Chogo, wan gi Zaki Jaimbo, like wang'eny seriously. And ka chop kuma Tony omako Mari, mani ng'e koro chalo gimo mako nyathine. Nyathini nyalo misbehave lakini ineno kaka iwuoyo. Koro ing'e ni chien kacha ka ni mako Tony Ogonde, to it is like ma chalo wuodi. Ang'o mondo timore extreme machuno ni jaka koro ikane nyathi kuma ng'ich. Ogunde ne wan go gi issue moro. Nitiere gigewa mag tich manomaki. And we come up with a strategy. Kaka wanyalo yudo gigo. To then gigo noyudo ka nitie jama miluongo ni Felix. Felo ma manager wa. Gi ng'anene. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond luo, bedo sulwe mar oganda luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Koro ne nitie jamana moro ex Nelly Janyando gi Felix. They come up with this issue. Gin mokwongo kata ko gunde no poko bede magi gochona. Then wawuoyo tangiso gini an sawa, it's okay. Though nitie gik moko ma samoro an ahero ga lengo. Then odhi obudho winjo. Then felo gochona ngisa no dhi manyo gunde. Ka mondo gimanyo gunde en gi ex Nelly. But aparo ni felo no dhi iro gunde kende. Then they come with this issue. Actually no yudo ka riembo andala mangiso gina riembo. Ka chopo to adhi gochonu, then we discuss.
wawinjore maber. Magiwacho ni wadwa timo mchango moro ka, to pesa no kwadwa no kete simbi boketo go fuel. To wacho ni it's okay. Koro what happened was this. Friends magwa no chako timo mchango maber. And we appreciate sana. But koro issue mane ntiere 1 2 3 ji 1 2 3 mane penja e group. Group no actually ne nigi issue chini ya maji. That's why okaero ga create group. Ne nigi issues mang'eny chini ya maji ma jok moko konego bed kata na awache mbui. But kaka jino chako chengo ntiere 1 2 3 mano gocho na penja ni uchengo to karanga mama ko pesa nikech ne gineno ka namba ogunde man kacha. Koro they came with that complaint. Koro an kaka Tony na chaka timo gik moko gi pacha. Chieng' moro agocho ne ogunde anyise ni akwamo kamoro kinyalo rona 17,000. Ok ni nan gi shida mar pesa. Naneno ka be pesa cha nitie nikech 1 2 3 mosewachna. Winjo. Then agocho ne onyisa ni odhi orona. Winjo. Tagocho ne felo. Niso felo be ni ba nan gi issue moro ka. To nadwaro ni un go gunde mondo bed piny ne kaka wanyalo sote. An gi issue ma 17,000. Koro kunyalo orona go mara duogo chieng' makama monda aduoke group. And actually mano dhia kamano. Koro adhi agocho ne one of our friends mantiere group. Ang'ise ni ntiere gima nadwa natemo ng'iyo kinyalo oro pesa e namba cha. Neno mondo confirmation na obed clear kaka jok moko wache ama en sawa. Winjo. Tang'ise kinyalo oro ne jama cha any amount mondo confirm go. Koro ne amount no tagocho ne jamano. Tang'ise ni ba 17,000 cha okinyal yudo nago kech gini odia. To ng'isa ni pesa moro ni ka 10,000 watimara nade aorni. Iwinjo. An nang'ise ni en mar chulot. Iwinja. Mondo at least gichobedi emergency. Koro kano oro na pesa ni agocho ne felo ang'ise ni oro na. Actually felo no kasa ni bona jamano se oro ni pesa. Ang'ise ni poko oro na. Ariwa agochi ne sani. Jamano oro na 10,000. Winjo. Agocho ne ng'ama no oro ne 10,000 cha ang'ise ni gima nadwa confirm atimora nade. Ase confirm. Winjo. Mi oro cha mo. Koro wan gi problem kai kulingana gi kaka jine timore nade. Ne wacho. Koro agocho ne felo tang'ise ni ba kai pesa mar waro gik moko onge kata siling achiel. To ng'isa ni wavumilia matin wabro neno. Winjo. Koro chieng' moro agocho ne felo tang'ise ni gochne jamano oorni pesa nus. Kuom amount mose orne mondo idhigo ka jama mano mako gik moko. Mondo duo gik moko. Koro are kanyo jamano siko mano aoro ni godhiambo. Onega orne felo pesa onega rom kode. Adhi orone mara kia nang'o pesa okwame bank. Mara nokete savings account. Iwinjo. Tang'ise ni babu ang'eyi. Okiwachna wacha adier. Neno. Kech an kiwacho na adier okabi chami. Okabi goyi. An asebedo kodi more than 5 years. Koro ni chima ting'isa adier. Neno. Koro ka jogi ose pressure ema koro bulldozer be ogocho ne ogenya. Koka odhi ufunguka. Winjo. Wacho ni ba pesa cha natiyogo. To aduoke tarik 4. Winjo. Ntie pesa ma expect tarik 4. To genya wacho ni ba embe en dhano. Kano wacho ni notiyogo. To duoke tarik 4 wamiye nafas no. Koro an naonge shida gi mano. Actually an noka pressure jamano kata matin. Ineno. Then
felo gochona ng'isa ni babu nego wachak tich to gika pod okwamo kucha. Wadwa timo nang'o? Ang'ise ni warit jamano nyaka tarik 4 oor ni pesano. Tarik 4 kachopo mokwongo nadhi ka pijane goche buta oda kucha. Neno. To adhi ka father to arado ki jamano. Tang'ise ni babu wach cha itimo nang'o, to ng'isa ni kiny wawuo. Winjo? Koro kong'isa ni kiny wawuo, tang'ise ni sawa. Odhi ong'iso felo kiny ne ni nasewuoyo gi Tony, adhi oro pesano ken tarik 7. Winjo? Tang'iso felo ni adier ma Nyasaye jamano pok owuoyo koda. Nong'isa ni kiny watimre nade? Kiny wawuo. Tawacho ni sawa nikech an awega weche mayot. Koro gima ne kelo koro mar mako ng'ato ni mar meko ni nitie misbehaviors moko ma ka ng'ato chako timo ni ng'eni ya sani okan Gen Z, okan nyathi. Nitiere misbehaviors moko ma ka jabangi chako timo ni tineno ni nitie achaya moro ka. Ineno. To molo at least gik moko dhi otimre marach, afadhali iwach ni walu sheria mondo kik wach ni Tony notimo kama ama notimo kama. Iwinjo? Agocho ne jamano okomako simba. Actually nochopo kama koro simbe ok ne on. Makidware timanye online. Be kigocho ne online to komak unless ni oro ne message. Message ki oro ne kawuono to tieko 3 days to duoki. Makora ng'iso felo ni bwana kora dwa manyo jamani ana wuon personally. Nikech felo kasa koni joka be okasa kocha jo group ni wanua timo mchango ang'o madhi mbele. Winjo? Koro chuna funguka e group ang'iso gini jowetenwa ne watimo mchango kae nowuok maber, but koro owadwa moro kae pesa olale lwete. Iwinjo? Koro nyaka wang'i kaka wanyalo duoko. Winjo? To akia kaka gino no donjo negi somehow koro jok moko chako gochone ni bwana wanwa nyalo bedo ni wamiu pesa to chamo ama ang'o madhi mbele. Jomoko ne nitie kaka timo kolabo. Nitiere kaka newa wan gi ukora moro. Neno. Mochuno nyaka felo koro odhi kama gik moko nitie mogo gik moko picha motimore nade mokete group. Winjo? Koro jogi o insist ni nyaka wamany jamani mondo wahakikisha kuma pesa nitie. Neno. Ma actually 1 2 3 people ma nong'isa ni an ko kadwa mako jamano to gidhi mako jamano kende tamba dhi bedo e mashtaka no kuma pesa no notimore nade nodhi. Koro chuna wuok oda kucha abira kao jamani adhi akao gi polis achiel wadhi go iro gunde mondo wawuo. Winjo? Wawinjire ni pesa ni kata wandikre ni pesa ni idhi duoke karango. An nokorna pesa ni ni oro ne Felix. Winjo? Koro kwa chopo ir jamani loro dot ki full tene iye. Winjo? Waduongo to koyaw. To waduongo to linga. Koro gima ne kel gigi mako jamani polis cha nodhi to yao katen to neno ka jamani nindo to ng'ise ni kijana bwa muka sisi tunabisha hapa na ufungui nona to weno chunga hapa no chunga sera biro chako dhaunwa mano ng'amoya okatenda mano ng'amoya okatendi tang anang'ise be Felix ne onge jama cha ung'ise ni Tony anataka kuongea nawe to penjo ni huyo Tony yako wapi? Nane gari to jogi oluonga tabiro. Ng'ise no gunde ane mabiro kadwa notimre nade wawuo. Winjo? To jamano ng'isa no onge to loro katen. Onge tisi wuoyo kod. To loro katen to dok. To oro na message. Winjo? Messages ni kae wanyalo somo kodi. Okadwa gimang' wach ni chura limeza ndovu wanyama somo kodi. Neno. Jamani noro na message
gin ka. Nooro na message ni. Bawe amanyi kiny. Ng'at moidho dirisha no, that is not a sign of someone with good intention, please. Iwinjo. Then atemo wuoyo kode. Atemo wuoyo kode mang'ise ni ba jogi koro dai ni gidhi turo nyaka dot. Iwinjo. Ondiko na message kae ni kindly wekinyi amanyi. 11 kam penye utakuwa. Iwinjo. Koro watemo gochone oko mic simu. And then I've left. Don koro kwa gochone. To wacho kada kamogiko wacho ni onge ot. Owuok gi akia ni dirisha akia ni gama. To seche go wan e gate. Koro neno gige mane kelo issues go. Iwinjo. Makoro police cha wacho ni kara jamani walo. Ma wan ready mar ni waandikishana. Koro we watimango watitijwa. Iwinjo. Koro amanyo namba landlord mar jamano. Tagochone tang'ise ni nan gi issue moro gi Medusa. To kaber kani nyalo biro mondo at least ikonywa. Nikech issue ni osebedo marach. Iwinjo. To landlord ne be kabiro winjo ni akiani en one of officers. Winjo. To nyisa ni ambe an officer atiyo gi sirikal. And ka Medusa nitie ama onge we amanye nugo. To dio duongo ne Medusa to Medusa timre nade to wuok. Winjo. To wuoyo kode wuoyo nyaka gi landlord ne. Ineno. Ma wangiso landlord ne ni koro angewe wadhi kode. Actually police cha nedwa ni wadhi kode immediately. Winjo. Landlord wacho ni Tony nikech in ng'ama ng'eyo jamani unyalo weyo ama unyalo ndikoru mondo otimre nade one kaka ojikomit. Winjo. Mo wuoyo ma analor mayie. Winjo. But police cha nowacho ni kaka jamani ong'iso achaya ma oloro nwa dhot mowacho nwa no onge to anene umo katen to ng'iso no onge to umo katen. We wadhi kode mondo koro at least tembe odhi timre nade nikech oyudo ka koro osegochne nyaka OCS. Winjo. Nyiso ni case no osebedo koro for. To OCS ema noorowa. Koro chuno wadhi gi jamano kucha. To kwa dhi kode to ana onge gi shida gi jamani kata matin. Onge kama yuara kode, onge kama timore. An actually monda yuara gi ng'ato take serious. Winjo. Tang'ise ni ba ana onge shida kodi. Neno. An di ng'isa adier. Luonga tikona ni Tony obedo kama. Ne kata ka kinyalo wuoyo gi jogo it understandable. To koro kisiko ni bwana ana onge. Kinya oni. Neno. Kata ana wuon ntiere kamikawa miketa. Koro mane otimore. Aparo na sejibu swali masamoro jok moko ne penjo. But dong kanutere to maybe nunyalo ndikuru to dok but koro dhi onendo iye. Anoka kete iye. Macha koro tij police. Kaka nigi winjo record. Yes. Okay. Nikech once ni se donjo ka police okinyal wuok nono mari. Winjo. Ta an okanyal wacho ni idhi ka police ne wachna. Ta chaka gol pesa chaka chulni. No. Koro minyiso ni conditions mono keti kama koro chuno ne none nikech idwaro cash bail, idwaro actually mondo jamano wuog SL and because of me. Winjo. Mondo gunde wuog SL and because of me. To nikech burone no biro mowuoyo koda mo reason. Winjo. Ng'isa ni nyathi misedak go. At least nene kata uruma. That's why na yie mondo timre nade. Bora tu jamano nok nyal wuok kacha ka onge pesa chate. Winjo.
Apa ni nyikora mugi winji maber kabisa. Jomono nigi penja achiel ariyo adek apa ne giseyudo gik moko mono chando gi kanyo no endo. Pod wan gi Tony Ndiema kendo apa ni winjo maber kaka watemo narrate gima ne otimore kanyo. To chien kacha be nyithindo moko ywak kaka in gi pesa gi makoro gichandore sana Nairobi ka nikech ina. Keni be winjo gi? Nyithindo moko jomoko wacho kacha jo piano, jo drum, jo instruments kanyo endo ni wan Tony twahero kendo ower maber ni koro gima chapowa gi Tony wani ema ni koro Tony ok chul ji pesa. Okay, sawa, we wabro yudo Tony achiel kachiel. Okay, neno apart from nyithindo go apa ni bando watie ji mang'eny. Bando kinyago ka in gi ji adek. Okay, nyalo. To kokichulogi maanisha ni okichulo ji te. Iwinjo? Anyalo answer gimomiyo nokochulgi. Nitie kuma nwadhigo e show mari. Iwinjo? Mwatieko show moko chulwa kata gin ne wan kodgi gite. Magineno kawuono bano mondo gokinyi mowuok. Oringo wewa. Ineno? Oringo wewa to kata bando nok marwa. Ginene club nok marwa. Winjo. To gocho na bang'e ong'isa ni ba oluonga e tich emergency. Adhi timore nade, adhi soti. Pok osotwa nyaka sani. Pod rito nyaka sani. Ma ineno pesa machulo ka nyithindo gi. Aparo ni kata mwatiyo go moko nika. Inyalo luongo gi penji gi. Asega bedo ka chulo gi pesa gi nus kila ng'ato. Nikech ging'enyo kanya chulo gi pesa no gite. Winjo. At least kwa dhi tiyo tamiyo kila ng'ato ang'oa pesa ne. To pesa ma nyithindo gi ywago Omari, samoro nyalo wach na wuoyo marach bado ka adhi wacha nikech koro se wach ni ok achuli ji. First of all, nyithindo mayuak no kachul gi kokwamo. Iwinjo? To ogocho na tauro ne pesa otimre nade ochulo go ot. Pesa mochulo go ot no pok oduok na ganya kasani. Isiko ga ni bro ngade tich. Iwinjo? Ana onge gi time mar ngado pesa mar ngate tich. Iwinjo? To ken nyathi achiel. Iwinjo? That's why nawacho gimoro kae nadak go kinyo mang'eny. To kinyo nwari let go mang'eny. Kata Eric mago piano ni wasebedo go. Iwinjo? Onge chieng' ma ng'ato oseng'isa ni osedhina e social media ni Tony ok chul jotugo. To pod watiyo kodgi. Okinyo na nyalo bet gi gope kata 20,000. Iwinjo? Emomiyo chieng' mane at least koro kinyo wuok e oda. Natemo kaka jiko mit magolo gige ga. Gik nyithinda odhi otimre nade. Odhi ochak go nikech idak gi ng'ato gi chuny maber. Iwinjo? Ng'ato wacho ni an gi pesa ne mar 1,000. Iwinjo? Ama 3,000. To ento en gi gopi kata mar 6,000 ama 10,000. Does it make sense? No. Okotali. Anan jathum onge kama nyalo lale gi pesa ng'ato. Iwinjo? Okadagi kata ambe an gi gope. In fact an gi gope mang'eny molo kata koro gin. Iwinjo? But nitiere wuoyo ma ng'ato biro to wuoyo kodi. Samori nyalo gona sim to kamaki. Ambe an gi shughuli ga, an gi issues ma family mara. Neno. At least wanyalo romes show. Kapok wadonje show. Wachopi ng'isa ni Tony an kama. Kata kinyalo ng'ado na wiye matin. Neno. Nikech moro deya, moro kinyalo at least jaso na matin. Eleweka. Iwinjo. To koro kidhi e social media to jok moko ero dongi neno gi wer kanyo. Neno. Tok ni no chul gi te. Achulo kila ng'ato pesa matin. Ma jok mano wuok mano dhi e social media mowuok odhi kuonde moko ema ana kia kaka idwa chulgi. Kech gionge. Neno. Ng'ato mako snare mari. Snare paro ni en 12,000. Kao bel en gimoro 6,000. Mago gik manyiewo gi pesa na. Iwinjo? Actually snare cha bok en marwa. Iwinjo? Seche go wuon snare dwaro snare ne nwa hire drum. Iwinjo? In gi pesa ne 1,000. Ko nyathini ka ng'imake in gi makosa.
in gi pesa ne 1000 example ng'ato kaka Steve Steve nwatiyo iwinjo actually Omari ano kachul ji e banda manager machulo ji iwinjo to kwa tiyo ikaoga pesa timiyo manager ni chul jotugo ineno ere kaka gopu gi manager ibiro isoe gik banda ng'ato kawo piano mar 65,000 idhi singo 5,000 nikech in gigo manager nigi gopi 2,000 then idwa wach ni Tony rach adier ma Nyasaye nikech kodok adier ma Nyasaye gik tich iwinjo ma seche ma gionge ma ok haya angi wach ni Tony podho to mage gik ma gisetimo mamiyo at least band dok chien iwinjo nikech idwa haya chakre piano ongengo ajawa everything isingo Tony nigi chuny maler bro timore nade bro we kamano bro wuoya to bro we kamano iwinjo but koro chopo ga samoro ma okiwe chuni ma kuchaka actually nyocha dhir Steve kama gigoche gi Javan Makajudo otiyo gi Javan Makajudo kech aseluongo nyathini chakre September mondo wawuo nyaka sani pok obiro to nadhi kuro kata embe nadhi ne gi polis winjo kech kadhi kenda ibro wach ni Tony notimo magi at least idhi gi witnesses moko winjo mondo gino bed open winjo ma negi wuoyo nyaka managers gi most nyako keyo managers gi nodok ne nyaka Javan odok ne modong ni ane matimo marach ma Javan oro ne manager na message moro adwani som kendi winjo okanyal somo kenda ma wacho ni sawa konyalo wacho kamano winjo neno advise your boss well advise your boss well kontoni ni kiko chak gi moko nyal tieko winjo yes koro an pok na chako ga gi moko nyal tieko an ka chako gi moro tieko winjo to mano my fellow artist masamoro kiny embe nyalo timne the same thing winjo kar mondo to noyudo ko watiyo kode show moro achiel wariwo show mangise ni baba jatiji achiel nokawo gira mar tich kinyalo wuoyo kode just politely winjo ok ni okanyal wuoyo kode gago kama onyalo goya winjo yetemo mana luwo protocol yes protocol at least warizon ka joma dongo winjo baba jatiji nodhi gi gira mo are September asemanye kata Javan nanyiso ni asemanye chakre September iwinjo sani no oro na message ni iwinjo koro then kanga tieko gimana chako mano kanyal tieko cha tang bed ni Tony rach ya tadwa wacho ni okanyal chako gimo kanyal tieko adhi chako gima nyaka tieki but anta anyalo mana kwayo ni maybe ngato kaka Steve iwacho ni ingi roughly en pesa moro madhi sijui 2,000 onyalo duga nikech moment memanya ngeni kata fuel gigik moko temese manyego okalo 2,000 koro anyalo kwayo ngat machalo kaka Steve ne magi be gik ma gemo pesa mwadwaro gendi wanyalo mana ka ochalo kaka sani ka ngato kawo kamera na to o expect kendo ni maybe ayud pesa kumoro to samoro magi gige na ok nyal yudo nikech keyboard no e engine mar Ohangla neno samionge kode onge manyiso ni koro into in ready mar miyo Steve 2,000 ba kata sani ko ngisa ni Tony orna pesa ne kelo ni gigegi ta orone the reason why moka maga simbe nyithindo gi Omari en ma adwa tango ni ana dwaro ni adil gi evidence everything matimo ere Steve no
pesa mase orone Steve neno ma doni some message mokwongo ni neno morning mister timna gimoro aorne minot please. Iwinjo to kioro ne ng'ato pesa ok oduok ni bok owuoye. Iwinjo eto king'ise ni show no dhi marach we abi aneno kaka bro timo. Koro enoko okopar kata ni ne en gi gopi moro neno enone macho dhi masambala mare cha nyaki chul makata polo wang bini miye chama cheto kete kwa but makoro emomiyo ng'ato nyalo gocho na kata dipar to ka Maxim nikech seche ma ini dwaro na orni no aseoro ni ndio aseoro ni ji abich ka in iwinjo kila ng'ato samora oro ne ng'ato 500 samora lofo samoro 1500 idhi yudo ka pesgo matindo tindo machopo 10,000 neno to ok giduogi ba ok giduogi iwinjo wambe samo biro tich wan kore kwa dwaro malo koro sechego ema kan ang'ikawo gira idhi singo nyaka ng'aluya mayudi nyaka ng'achaka gima nyaka tieki iwinjo kenda chako gi thuon matiek gi thuon o kawuondi nyaka ng'achaka gima nyaka ng'atiek. Yes. But ineno gigi samoro wanyalo wacho gi ich wang but bang'e kendo kawuoga e ich wang neno mari aparo ni kwadhi kodi Naivasha ir pastor pastor nowacho ni mondo ne ka jamani e wang they must have something. It is true. Neno ndiema hiyo kwang ovyo iwinjo then ndiema boku wuo ovyo I don't have that time anan mana gi duol mar wer aonge gi duol mar bishana gi ng'ato na dwa chako ywara gi ng'ato abayo to bayo I don't have that time neno an gi time mar bedo mos alos thuma kata dhi budho marom nade agole full stop neno ni adwa gocho ni wachako yanyore ama dhi social media wachako bare wach no I don't have that time class no nasekalo mano jenzi nasekalo jenzi anadong gi sauti mar wer ba but anadwa kwayo on behalf of Ohangla fraternity apa ni kuondgi emoningo bed ni managers wa to gi senior committees are chipping in apa ni nkech kuma ji oriwore achiel ariyo adek iyudo ka tungni gi mutni nyaka bede but nyaka bed gi regulations koro aneno ni nitie gik moko ma bende ok oningo kaka yini jathum idonje direct inyalo weyo ng'ato kaka manager tim onyalo tudore gi manager maka Javan gitie ka achiel ariyo ora nyalo duoko manager ka biro tie band okay managers te nitiere managers ma wise iwinjo aparo ni kata kwa tiyo gi bulldozer he was very wise neno kata ko timo gimoro to timo gimoro gi procedure manenore kata kanwa tiyo gi neli to biro to gocho no ng'isa ni ba en kama watimo iwinjo but nitiere managers ma enodonje bando yudo ka gik moko ni e band enokodwa ng'eyo iwinjo bora ni jiango tiyo but not knowing ni gigi monego bed no protect mokwongo kech kinye magikelo pesa manager mano wuok e band mowegi iwinjo ok ni nokia gima notimo neno kech nong'e ni magi gik makelo pesa iwinjo koro managers moko be onego lan kaka jowete gi betiyo gigi teko setimore jathume maduogo bedo wi jathume ema duogo bedo blamed actually managers moko kosetimo makosa jathum ndiye manigi gowi mara ndiye makuchul jothum ineno kata jogo nowacho ni kandie ma waero saidi kendo ber but ok ochul jothum iwinjo tanonge chieng' masechulo gi asechung' gi jathum na miye pesa lwete nitiere ng'ama manager golo pesa kama ne watiye to timore nade ochudo an seche go aonge kata wuok adhi e oda winjo ng'ato afadhali ogochna wan gi security ni Breeze nogocho nong'isa ni bwana jamacha nokochula pesa na ama nong'ado pesa na it's understandable
Winjo. Ka wach no osechopo kuom ataneno kaka timore nade a handle. Yeah. To kidhi wacho social media ni ndiye mok chul ji. Obet matek matin. Maro koro seche moko nyalo ridore matin. Yeah. Aneno ka sawa mar stage chiegni romo. Okay, miwa plan ni chalo nade? Ji ang'eni ong'ei gi videos malecho, wende moko magera mamit. Okay. April koso. April en dwe mar ang'wen, yes. Nitie thum ma ji oserito kae ni Weyomba. Weyomba. Wadhi release triple release. Yeah, triple release. Dwe mar ang'wen. Including Weyomba. Weyomba, yeah. Yeah. Okay. Koro, then from there thing is okay, what next? Koro was stay tuned. Weyomba bedo released kacha dwe mar ang'wen gin thumbe adek mabende dhi lwar kanyo no endo. Yeah. Koro ning'ama ni kanyo podi nyalo manyo e social media Tony Ndiema mondo mi imed yudo updates. Kawuono wamako mana Tony Ndiema matin, kwa yudo thula ahinya mar gomba kalanda, but at least wawacha achiel ariyo adek nikech ne en gi show e Gesa kaendi kendo wadwa donjo e show achiel kachiel. Lakini juma ni program chalo nade? Hapa ni juma ni udong mana kiny kende, yes. Men Sunday. Kiny wantie Jo Dallas Club, yeah. Dandora Phase 4 donge. Yeah. Koro Jo Dandora kiny wan Dandora, kiny en Sunday. Ing'eni samoro ng'ato neno gini Monday to wacho ni kiny. Koro Sunday wan Jo Dallas. Ma tarik 23. Tarik 23. Anatieko akedi ingi gima inyalo kono wafuasi kapok wawuok. Koro ananegi kwayo kuom wafuasi wa. Yeah. Mokwongo wa subscribe Tony Ndiema channel. Then angi kwayo. Some at least iwuoyo katidwa advice ng'ato kata social media. Katidwa advice jathum moro. Onge haja mondo ibane ayany. Nikech kama jathum ni uwuoke mochop kama inyalo winje miwinj ka thume no rach. Uwuok mabor. At least miya ng'ato advice mondo embe kik chunye tho. Mondo embo dhi ochop kama jothumbe wetegi ochope. Seche midwa ng'iso ng'ato ni in koro kiwer maber, mara Elisha odhi obed backup mar Inda, mara Ndiema odhi obed japiano. It doesn't make sense. Onge aja inegi chuny ng'ato, winjo. To embo temo, kitambo Elisha no wuok piny, mobed Elisha to midhi mielo. Chieng' mobiro gocho dala ma Nairobi ka, okawe time gi pesa mang'eny. Koro onego bed ni lamo ne ng'ato Nyasaye ni Nyasaye. Jama chaka gole thum moro, at least donje chunyo gol thum moro maber. Winjo. Siche ma ini wacho mago, nadwa bayo wach lakini sawa tu. Adhi e show. Mari ka microphone di. Ero kamano nyakwaro mogi. Wachakwaro buru kendo maniluongo ni Tony Ndiema wuodo kinyo mabende iwinjo ko owuoyo kanyo donje stage, iwinjo ko wacho kanyo temo miyo wa advice kanya achiel ariyo adek. Ng'at mabende samoro wuoyo e mbui item koni kanyo ni kata kiwuoyo ti ineno joka mama Tumbili to one kai LTN. Yo, what's up guys, this is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. kitimo samoro nyalo discourage ng'ato and okober. Ing'ama ni kanyo maybe podi nyalo wacho gimoki winjo maber kata penjo ma ingo, kete comment kanyo kata nyalo tiyo gi namba wa man piny kanyo no endo. Kokamano to mapod iluongo ni Luo Trending Nation, anu mari nashu mari chiena jamani mbele chiene mineno to mbele miyoko. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo
weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.